Kuramga juanga jatenda migawo mar thieth e kaonti ma Garissa Ahmed Nadir kone gimedo timo nonro ewi kansa mar duol kod mano mamako duong joma chuo e kaonti no. Nadir mane loso e kaonti ne kinde dhialo nyasi mar kedo gi tuo mar kansa koni bedo ni puonj onge. Ji matin kende ma koro bedo gi ng'eyo mar chopo yudo pim gino mamiyo jotuo mag kansa medore e kaonti no. Nyaka sani gikone giseketo kenge ma idhi tigo neno ni ji mathoth oyudo pim kapok odeko. E piny Kenya, kansa mar duong joma chuo ema otele kind kansa mamako jogo magin joma chuo. Zaidi ya 70% ya watu wanaokuja hapa kutafuta huduma wanakuja kutafuta huduma ile hali yao ya saratani imeenea kabisa katika mwili yao. Hivyo basi tunaagiza watu wa Garissa, tafadhalini tutie jitihada zaidi katika kujikinga na tubadilishe hali ya maisha yetu. Tuangalie tunakula nini, tuangalie tunafanya nini, na pia tujichunguze kabisa. We need to advocate for early detection. We promote prevention and early treatment in order to reverse the complications that can occur as a result of the cancer. The earlier we screen, the more numbers we catch them early, the more beneficial the treatment and response will be.